uru wuondo jopinje ma ok luongo welo ukelo ka udwa discuss go weche mag aluora to wan maluora ahinya waka ok wanyal bedo mkutano no mano wadag. Jay Bonyo, iwinjo kaka migepe ma ok mag piny owacho ywak. Iwinjo kaka jadolo wacho ni nitiere miriambo gi wuondruok, hypocrisy wach mar carbon market ni jotend pinje mag Afrika chal kagima iwawo wigi. Ing'en VOJ we awachi ang nwa pogra gi Fred lakini we awachi mano bende mitne an gadiera ni jok mano losogo gi bende nitiere kembe mag pinje wagunda emanyo sponsor gi mondo gilosi mondo gibi Nairobi ka mondo gibed gi press conference no mondo gilosi gine payroll ng'ato nikech VOJ wawacha dira makenda ni kaka jafwambo asebedo machiegni gi organization mar Africa Climate Summit aput marwa mar Kenya Editors Guild no luongwa mawasebet piny gi jatend migao mawasebet piny gi jodito mar Africa Climate Change Summit wasebet piny gi jodito mag Africa Union nikech romo ni en mar Africa Union emopange Kenya wan mana hosts ok ni en romo ma William Ruto mopango Africa Union hosted by government of Kenya opange Addis Ababa Kenya en mna host to gimomiyo Kenya bedo host nikech William Ruto sani e chairperson mar African Heads of State e weche mag alrita alwora ene masani ene komno e aput margi mag jotend pinje mang'iyo weche alwora emomiyo Kenya nigi gine mar ariyo ki neno vijana mawacho ni ne gidhi tok giyudo accreditation tang'ano adira makende en ni accreditation mar donje burani ni timo gi Ministry of Interior ni dhi mbui tiketo gigi kiseketo gigi midwarogo to Ministry of Interior timo ang'o vetting to ka gisetimo vetting tidhi ke Charter Hall tiyudo registration badge mari an nyadhi kuro nyoro gotieno saa 3 to saa 3:30 nyase wuok mayudo badge na minoda be nyewa dhi godo nikech obendo en delegate kan moyudo badge ne manyewa wuok mwadok e ot gima ng'eny ji wacho en ni Charter Hall tin delegates gin 30,000 miwacho ni bro biro to kikone gitani gidhi Charter Hall tibro yudo ka laini bor mag dhi kawo badges go to kidonje iye kanyo tiyudo koket desks rem manonego mane ubeti en ni kano wachni ni dhi kawo badge ni to ko wachni ni dhi e desk mane lakini an nyae bang'e nye gichako oro an nyokona ni kadhi kanyo tadhi e desk number 37 ema nyadhi ema yudo so mano nitiere registration ne nitiere lakini adira makende en ni ji mang'eny obed accredited idwaro ji 30,000 mano ogolnegi budgets mabro dhi e romone Charter Hall tin no nego manye pap moro maduong to giwacho ni samo wachni ni VOJ registration news osebedo approved kidhi kacha tidhi e kanye idhi e desk mane confusion maneti kaka jogi wacho weche agenda mopang ka en opange EU adira makende en ni kata mana EU ni bedo funded gi jomoko kata mana bed ni interest pinje wagunda ginitie lakini berne en ni Nairobi Declaration odhi bedo dual Africa kata koro joka ok bidwa time to for the first time Africa dhi loso gi dual achiel enokang mabende berie nikech abro wacho ni VOJ kise loso gi jok mosedhi COP 20 mosetimoregi Conference of Parties meeting gibro koni ni jo Africa wacho ga ni wanang' mabed gi dual achiel to kochopo sechego
to wuora imanyo jogi to kiyudi gin mne rooms matindo tindo to ka giwuok kanyo to gin mne shopping mall ema gitime gik ma gitimo to giduogo ang'o giduogo pacho ma bro miyo Afrika dhi COP 28 ma bro timore United Arab Emirates gi dwol achiel ma kata koro president ma Uganda okodhi kata koro president ma Zambia okodhi kata ma Kenya okodhi lakini duonde osetim kure mondo bedie ni nitiere winjruok ok ni ji kochopo kucha kore ka ji manyore wabedo gi marwa waloso ma wawinjore maka wadhi kucha ka yue motere to ber ka William Ruto kaka chairperson mar heads of state ma weche mag alwora otere ber ka president kata giwach mna ni giyiero jaduong president ma Cameroon Paul Biya keche ne mosebudhe komo hingo jiteka loko ni jaduong wa jodongo kuma yutie wecho kethre ter te en gima nyaka Ethiopia okete koke en gima nyaka Senegal okete koke en gima nyaka Niger okete kokgi so en winjruok mar pinje Afrika kete tim mano conversations mabro bete bange but berne en ni for the first time Afrika dhi wuok gi position achiel magi dhi godo kucha to gin gi demands maggi kiwinjo gima giwacho ni re-engineering the financial systems en ni mondo giwachi ni wan kaka jo Afrika wan mae gima wadwaro ko bede weche bag carbon trading ma bende apani onego watime chieng' moro chenro mondo wapuonje jowa ging'e carbon trading tiende nango tang'o miyo kuonde ka Mombasa ji osechako yudie pesa to wan kaluo wajipoko chako yudie pesa mondo ging'eno kenge mage monego gikaw tiuse nango pesa mage gik makoro Romo ne dhi wacho ni kidwa timo carbon trading Afrika tikete ni en pesa di iloke nade nikech sani gima timore ng'ato donjo ka to trade ka kodwaro gima pani ji mang'eny ok ong'eyo ni dwe mar 7 ka nitiere kambi moro ma Uarabuni kocha nobiro mosain karibu mana bilion 3 gi jomoke piny Kenya ka ma jogo pidho yien to gin giloso kembe kucha to koro yien ma jogi opidho ichulogi nikech yien go ema giwacho ni mane carbon trading kaka timore ni sama jogi opidho yiende mang'eny to ywa muya marichoka to gin sama gigolo muya marichoka koro jogi mapidho yien Kenya kagi ema gitimo ang'o ema ywanegi muya maricho nikech yiende mipidho ka bilion 3 pesa mang'eny en pesa mang'eny kata bed mana ni jo civil societies gi ywak ni gini en engineered but nitiere okenge manyaka wakaw kaka jo Afrika monde mondo mi wang'eyo nikech sani gini timo ka Afrika onge duonde Africa is not in the table anywhere to talk Romo